Ikruok koro sani dhi nyime e kaunti ma Homa Bay ndalo 5 kende ka piny Kenya dhi e yiero maduong'. Duol mar IEBC e bade ma kaunti no dhi nyime gi keyo otese mag luto ombulu e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay. Ali Abich ne oluwo kaka chenro no dhi kendo miyowa ripodno. Ikruok sani ni ongala mamalo e kaunti ma Homa Bay ka duol mar IEBC kod tend arita kwe e kaunti no dhi nyime kod keto okenge mowinjore e tielo mogik mar neno ni yiero maduong' obi odhi e yo mowinjore. Okinyi ma kawuono, otese mag luto ombulu mag jochung' 5 kochakore kom mar MCA nyaka kom mar gavana ne odonjo e sto mar IEBC manie kar riwo ombulu e skund yawuoyi ma Orero e kar chung' bura mar Angwe, ka otese ma kamago bende dhi nyime gidonjo e kuonde chung' ute buche mamoko mayudore e kaunti no. Apisa mar IEBC ma ochung' ne yiero kata returning officer mar Angwe ne otelo ne apisas mamoko e rwako otese mag luto ombulu. This morning I've just received ballot papers for 5 elective positions, for governor, senator, county woman, member to the National Assembly, member of National Assembly and MCA. Okoni giikore ne chenro mar yiero mibago tich ariyo juma manyien ka okwayo jogo ombulu mondo obi owuog oko kar rombgi mar yiero jotelo ma gidwaro kochopo chieng' yiero. Apisas mag arita kwe bende wacho ni yore mag arita kwe ni kare kendo giseketo okenge mowinjore mar biro neno ni jogo ombulu obedo gi ratiro mar go ombulu maonge tulo kata ng'enge moro amora. We have been staffed and equipped accordingly to ensure that all Kenyans who are registered as voters to come out in large numbers on 9th of August. Very early in the morning, come out in large numbers, don't fear anything. Magi timore ka jochung' malaro kombe mopogore ahinya to kom mar gavana kama oting'o jachung' mar ODM Gladys Wanga kod Evans Kidero ma ok ochung' kod duond bura moro amora otedo e kampen mag-gi ka gimedo lombo jogo ombulu kapok oloro ayanga chenro mag kampen tarik 6 dweni. Kaunti ma Homa Bay ni kod kwan jogo ombulu 551,071 mabiro dhi go ombulu e tesende mag luto ombulu maromo 1228. Ndalo 5 kende to piny Kenya dhi e yiero mibago tich ariyo juma manyien. Duol mar IEBC dhi nyime kod timo ikruok e kaunti ma Homa Bay ka maneno ni chenro mag yiero odhi makare tich ariyo juma manyien. Magi eki gin mana moko kuom otese mag ombulu ma sani koro IEBC keyo e kuonde chung' ute buche mopogore Homa Bay ka maneno ni chieng' yiero obedo makare tich ariyo juma manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.